Jogwenge Ward Makagan kod mano makoche kar chung'od bura mar Angwe County ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar jolosom jopuonjre kokale omenda magisolo kuom jopiny giwegi. Kaka jafwambo mar Ali Abich lero, jogweng'go dwa neno ni onge japuonjre ma odong' e pacho nikech nok mar school fees. E gwenge mag East Kochia mayudore kar chung'od bura mar Angwe, jopiny giwegi nochako agulu mar jiwo somo e bwo riwruok margi ma ong'ere ni East Kochia Development Forum mane gichako mar jolo jopuonjre ma school fees osebedo ka chando e ting'o malo rang'iny mar somo e alworano. Jokanyo mag grubno osebedo ka solo omenda kendgi juma ka juma, ma kawuono ne gichiwo omenda milion 1.5 ma en school fees ne jopuonjre 180 masomo e skunde mag sekondar mopogore, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko e kinde ma koro jopuonjre dok e skunde ne somo mar tam mar 2. Ka wan gi regional meetings juma ka juma, pesa ma gi contribute no e mwariwo waluongo welo gonwa rambe. Whatever mwayude rambe no ema wa distribute 1.549 million. Director ma ochung' rango rang'iny mar somo e kaunti ma Homa Bay Willis Owete mane loso Nyagoro Chiefs Camp e kinde nyasi ma chiwo omenda go ne jopuonjre wacho ni chenro ma kamano miyo jopuonjre bedo e skunde ma ok gidok pacho kane ojiwo jogweng' mondo obed ka siro somo jopuonjre mawuok e familia ma yutogi ni piny e gwenge mopogore e kaunti ni. Wan gi thuolo mar mako badgi, wamigi thuolo mondo giduto gidhi gisom nikech gima kiny gini bi Nyasaye mong'eyo to wanyalo yudo ka gine ma gibiro konyowa e yore mag dongruok mar gweng'wa. En chenro mokelo yot ne jonyuol ma yutogi ni piny e kinde ma kono yawa yanga skunde pacho ka giwacho ni chenro ma kamano miyo nyithindgi dhi donjo e skunde maonge kod pek. Ani bende gichak gineno ni Nyasaye otimono mondo gichak gimi ja grade 10 kendo basari. Ago erokamano kuom tich ma gisabedo ka gitimona. Omiyo akwayo ni Jokochia East mar maendeleo odongre mondo tijwa ni odhi nyime kik ne moro doge chien. Ka e Ward Makagan bende riwruok mar gweng' ma ong'ere ne Gano wacho ne ochako chenro mar jolosom jopuonjre e Ward Makagan bang' fwenyo ni thoth jopuonjre ne dong' pacho kalore kod nok mar school fees. Kane giloso e skul primar machego e kinde mane gichiwo omenda go ne jopuonjre, jokanyo mag Gano wacho koni nyaka ne gichak chenro no jopuonjre moingo 2,000 oseyudo sir mar somo. 2016 nyaka kawuono nyithindo mwasemiyo bursaries romo 2,000. E thuolo no endo nitiere nyithindo mabe wasemiyo full scholarship chakre form 1 nyaka form 4 motieko. Kawuono chenro matimore kawuono ni wamiyo nyithindo 300 bursaries. Nyathi ka nyathi nwamiyo bursary mar Sh5,000. Jonyuol man gi nyithindo mabe koro oseyudo gimoro kelgi ure Gano wacho mondo wastim solo mondo mi nyithindo odhi skul. An achiel kuom nyithi Kagan masomo konyo. Ko wachokore gini Gano wacho ni mondo watiek dhier mani karwa ka kuom nyithindo mariek to ok nyal yudo pesa madhi skul. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Dakika 16 nyakoro mga jong bang'